Gidwaro yore tich mabuon ma kinyalo ng'ato timo tije ka en ng'ama timo ohala timo ohala mar arita be gidwaro arito bed maber inyalo timo ohala mari nyaka sama idwaro maonge gimoro ni iluoro kata iloro chon koro ok inyal yudo customer maber. Jopiny dwaro ni sirkal omigi services maber, services ma gidwaro mondo otim maber through the sector ma gin different ministries. Agriculture jopiny dwaro ni obedie iritogi imiyogi kodhi maber, sirkal sani lando maber ni wamiyo ji fertilizer maber, to ji wacho ni inyo ka jo wacho ni winjo ka debate moro bedo ka ni en free koso en subsidized. Koro manti jopiny dwaro to bede extension officers ma ka to dwa puro to be ng'ato nobiro miye paro ni kama koko gitim to tim kama kitimo kama tibiro nwengo maber. Jopiny dwaro services machiegni kod kaka koro wach mar thieth ok owuoth mabor kodhi ka osiptal to oyudo ka yath nitie daktari pimo maber ok ni kosepimni ka kisi ni koro dhi nyiew yath kucha to en to ochulo osuru mondo bed ni inyiewo gogi koro en kodhi kacha to oyudo yath. Jopiny dwaro mana rita maber onge gima thang'o maber. Jopiny dwaro freedom of expression. Ka koro ineno ka weche dhi marach katibo yieno mondo iwuog oko mondo ng'any to ng'anyo ok ni idwa ketho gimoro idwa ng'anyo mana mondo inyis ni wan ka gini ok dhi maber to wasitemo wacho to ok tim maber koro mondo winji koro ok ni ka iwuok oko mondo iwach gima timore to koro inego ji kaka chon timore cha mano jopiny ok dwar ok dhi maber. Koro jopiny dwaro sirkal mawinjogi, sirkal mawinjo ni magi jowa nigi ywak kama ang'o ma gin ang'o ma thagogi to biro to bet kodgi to winjo wach to weche dhi maber to koro ji Kenya bedo piny maber. Kenya wakani jopiny dwaro usawa gima timore Kenya ka naneno kata iluongo ni NCIC mar tamantie former waziri bunge ni nyoro ne gitimo interview moro sister television mar Citizen neno matin gwelo matin giwacho ni sani nitie gitimo nonro moro iyudo ka joma ondike sirkal masani sirkal matiyo sani ni ng'eny gi amano ganda de Kenya ka to gi occupy almost 70% of the positions. Koro jopiny moko penjo ganda moko penjo to koro to wat wan kanye koro magi jopiny ni Kenya ka osawa ere kaka wan be wanere ka jo Kenya ng'eny ka ok itimo kama jopiny wacho ni kare wan to kare waonge jomatindo youth ma Kenya ka dwa mondo wig opportunity mondo gi engage. Iwacho wacha ni itiyo kodgi youth wacho gidwaro meaningful engagement idwaro migi position moko ok ni kata kuonde mondo bed gidonje yudo komiji madongo koro gipinyo to kare wat wan kare koro magi one of the things ma jopiny ma Kenya dwaro. Ano kwadong mana gi dakika 4 kende to atieko twak mar okinyi makawuono Zack dago mar mondo mi chiw wachni mogik ahinya nyako tudore kod rito ratich oganda kaachiel kod ote minyalo bedo godo ne jonyuol kaachiel kod nyithindo wang'eno odiochieng' makawuono ibiro